na star 247 hash e simbi mar ong'we yamo mondo iluw chikego mamiyi thuolo mar kawo hola. Arwa kie chenro wa makawuono mar ohala gi Mwandu. Chenro wamedo goyo mbaka gi oganda luo mago matiyo matek e weche mag ohala kod keto. Machiegni nyakoro mgajua. Nyinga Lydia Okeo. Morina Ringo en ja ohala mar lewni. Ohala mosetimo kuom higni 6. Nyakoro mgajua. Ohala no chako mana matin kokalo kuom hera mare mar dusruok kod rwako lewni mabeyo. Ne wagoyo kode mbaka e kare matimo ohala motisi ni Hando African Design. Ma bende ne onyiso kaka otayo ohala ne pinge mosegoyo kod lek ma entiere go e ohala ni mar lewni. Ma e kaka ne wagoyo kode mbaka. Inga kaka biashara en seche moko ntie weche mang'eny, seche moko tek, seche moko yot, lakini kitimo gimi hero obedo mayot nikech ichogo king'e ni ma ohanda atimo gima hero timo, ing'eyo. So osebet ntie ndalo maber, ntie odiochieng' marach. Odiochieng' maber biro bet ka chopo kae to ayudo clients e social media ji nyisa ni adwaro lawni. Kaso jok mobiro kawo lepgi, ka gibiro to lewni romogi. Ng'ato biro lawe rome, ng'at machielo lawe rome, gimor go. Amba neno maber ni ok waste time gi to wauso product maber. Mondo ng'e ket ohanda obed kama dwani mondo obedi, nikech adwani obed maduong', adwani obedi e pinje mopogore. Atiyo matek, an jakinda. Atiyo gokinyi pile ka pile ka ng'ene ntie gi biashara madhiye. Atimo research, asomo gik ma ji timo, ok adwar ni abedo ni an kenda, aneno gik ma ji ohero rwako. Nikech ing'e ni fashion lokore. Kawuono ji ohero mae, kiny ji ohero mae, koro aneno gima jok moko ji ohero rwako. Awuoyo gi clients, aneno ni biro last week, lawi chal nade, tinyalo hero mondo watim ang'o. Koro enena gimitimo pile. Enena gimitimo pile. Ok inyal wacho ni kawuono awuoyo koro ok anyal timo biashara. Enena gima en kinda ma pile. Ber neno gima jok moko timo oko kacha en ni inyalo bedo ni ok ing'i, koro iniling kata itwang'o gik mane ji oweto rwako 1984. Ing'eyo. Koro nikech kaka nawacho fashion change pile ka pile, juma ni ji ohero gini, juma manyien ok gihero. Koro chuni ni nyaki ing'i gima timore. Som gazette, ine TV, ine fashion document. Chon kaka nochako ji mang'eny ma around my age group nok gihero vitenge. Ne gineno ni vitenge gin mag aunties kata jodala, koro ne gitwang'o mana dichiel ka gidhi dala kata gima chal kamano. Lakini tinde nikech hapa ni biro fwenyo ni kitenge inyalo timo go gik mopogore, inyalo twang'o go law midhige vacation, inyalo twang'o, ing'eyo, inyalo tugo around the day. Mondo abed ka ng'e ni jong'iewo omor gi gima watimo, mokwongo sama wuoyo kodgi adwa ni understand gima o expect. Jok moko biro gi picha, jok moko biro ka gikia gima gidwaro, ginyisa ni agor negi mo twang' negi from scratch. Koro kibiro gi picha, adwa ni mondo awinj from jang'iewo mondo nyisa ni at the end of the day o expect ang'o, or expect ni lawe ochal nade. Ngeni picha seche moko gol kaka lawen, to seche moko bi onyalo understand law mopogore gi kaka ana understand. Koro wabet pin to wawinjore mai gima expect, mai gima dwaro. Kopo ni nitie gimoro mondo waloki kata odor ka goro ne gimoro, obonyisa ni mai gima dwaro kama. Koro kaseelewa gima adwa twang'o yot, nikech ene wiya koro ang'e ni mai gima onego bed ni aloso. Koro yot mondo alosi. Kaso chieng' mobiro kawo be antie kae, opimo to wawinjore. Kopo nodwaro mondo olok gimoro walokone aloka. Koro ng'eny funde ong'e ni jomiriambo, nikech ginyalo wacho ni gikaw lawi kawuono kasi yudo ka lawi korumo. To mano timore ka yudo ni fundi nitie gi tich,
to client ne obiro kata client manyien obiro to miyo pesa maber to doro lawe kiny koro weyo machielo cha omako mae kendo machielo biro oweyo ma koro anatemo bet professional e ohala kibiro anyisi ni the least minyalo yudo lawi en odiochienge 3 kadhi mbele mondo kik wabed gi pressure no koro by the time odiochienge 3 rumo ang'eni nitie law Lydia monego bendo biro kawo kaso be luwore gi tich kaka ndalo ma tich ng'eny kaka December anyiso ji kata juma achiel koro ang'eyo tich ma wantiere go koro kadwa anyisi ni ang'igi kawuono kasido ka lawi onge to ka gimoro timore awach ni stima kata gimoro timore agochone client anyise chon koko ndo ningo bisa 4 to odong matin to lawi manise ni kar mondo bisa 4 bisa 8 kata bikiny biro yudo ka lawi oserumo moko understand kinyiso ng'ato chon to yot moingo ka ng'ato biro ka iko yudo ka lawi onge koka chako dhaw gima ber mosetimore e ohala ni ng'eny kabisa kopogore gi loso pesa aseromo gi ji mang'eny mano kapana nyalo romo go ji ma aneno mana e TV ase win awards ariyo so far e fashion industry aserwako gima opogore aneno pichni mo lewpwa morwako ji e pinje mopogore mora nikech awacho ni gima nachaka katugo odhi maber aneno fruits koro award mokwongo ne en under women in business Kenya National Chamber of Commerce and Industry then under creative industry koro mano ne gimiyo jok ma rawere matimo gik ma creative magiloso gi lwetgi gi ang'wang'o koro na bet nominated ne gino design starter bet nominated giogona kura to wayombo kaso mar ariyo ne en under founder awards ne en under fashionpreneur of the year that was in 2021 fashionpreneur of the year mano be na bet nominated because atimo fashion and then achaka kwa kura kaso wayombo apparently social media is the best thing that has ever happened to us kitiyo kode maber tiyo kuma betiyo kode e yore ma opogore gima social media konyowago en ni ing'e mae awuoyo gi ng'ato achiel social media biro konya nikech ji mang'eny biro neno jok ma pok naromogo jok ma bentie mana e Facebook koro social media konyo nikech okonyi mondo i reach out to a bigger crowd a bigger audience mana kaka nawacho ni social media en gima konyo nitie jok mopogore maneni ma kia kata ni gineni koro nitie clients na mantie loka mano neno tija e social media kasto kwaya namba na ugochona onyisa ni antie Berlin to adwan mondo ilos na lewni us koni nikech jokoni oyudo lewni to yudo ng'at manyalo loso lewni mabeyo kae e bei mamba nyalo warogo ma usi tek koro kamano kaka nachako kaso koro mokwongo no kaka nobiro moko be ochako biro koro kaka ji ng'eni inyalo uso ne jowero kaso gimbe gi uso kaka jok moko be medore biro watimo advertisement e social media kaka nanyisi social media ema konyo koro atimo kado medo fundi atimo advertisement e social media apenjo ni tie fundi amanyo fundi manyalo twang'o lewni machal kama kaso gibiro watimo negi interview to ichako tich kana chaka natiyo gi funde machuok lakini hapa na tin koro seche moko kanyiso gi gimoro to ok gimekan serious ineno ing'e kaka seche moko ng'eny chuo neno ni in nyathi manyako you know so it was really crazy for me chon kana chako natemo tiyo kodgi natiyo gi chuo ariyo adek kasa neno ni koro kaka nakelo fundi ma miyo mokwongo awacho ni ma tich mayot moingo jok moko koro from then I've stuck to women anyalo nyiso nyako matin mantie oko kanyo maneno kipindi ni sani chaka chon an nachako ka angi okabiwacho na angi ng'adi nachako chon immediately from campus nachaka biashara to no nan lucky no yudo kondika tich koro
tich mana salary mana yudo mana save to achako ngego machines lakini gima jar misango to kikiriti ni digital employment ili to sijui angwang bigo biro with time okochuno ni nyaka ibedo office kilos pesa jo biashara loso pesa mang'eny okokai koro kingeni en biashara mihero gima I encourage God ni tim gimi hero yot moingo timo gima ichunrigo. Kidwa choko ngiewo irwa wanti Instagram wanti Facebook handle African Designs African K Oxy inyalo choko irwa namba 0702907324 wanti Instagram wanti Facebook wanti Town Jubilee Exchange Building Mama Ngina Street second floor room 221 why hapo chakre work teach nyaka Jumamosi wanti pile kapile. Najurbo wanti Nairobi, wanti Nairobi kai, wanti Kisumu wanti branch, Tafo Mall, first floor, shop 39. Kenya mangima kata kainje loka, eroro kama na kono biashara number 1 nikech joluo ngeo to ero gik mabeyo so clients namba ng'eny gin joluo koro ero kama no ko ngewa kapo hando otloso ni lao machiegni bi ilemwa walosi. Ekardak maka Hawaii County makiambu waramo kod sala sawiti ma en jayal wach Nyasaye kata kamano kane atunga mar COVID-19 omonjo pacho ka nolor kanisa no chako Ohala maloso gik ot Ohala mosebego mbele kata obedo ni pod oyalo wach Nyasaye nyakorom gajwa ne walime to wago kode mbaka e yo machal kode. Ni Silas Owiti an aloso bao waseloso sani igni matin to ne wachako ndalo covid ema ne wachake tijni waluongore ni J-Craft Innovations mane nying ma waseluongore go taneno ka en nying maber osemiwa Ohala maber. So Ohala mwatimo ni en Ohala mwa jasungu nyalungo ni carpentry. To waloso mesni, waloso tendni, waloso dhoudi, gigo te. So long as en gi bao, mago te waloso. Koro mane tijwa. To atiyo gi jowetega kaendi ne wachako tijni sani apani wadhi igni 3 gi wiye. To ruoth osebedo kodwa ndalo go duto. Wasebedo go Ohala maber to kendo wakwayo ni Ohala mondo obed omedre mondo waendelea loso bao mondo watine jopiny kech mane gima koro wantigo ka watine jopiny. Ohala ni osebedo gi challenges mamoko kaka challenge mokwongo en I realize ni Ohala ma pinywa kaendi ntiere ji ong'iyo gi gik ma bechgi ne piny. To gima timorega ka ji ong'iyo gi gik ma bechgi ne piny, joma loso baogo, ng'ato nyalo loso ni bao mar otanda mar blue gum, kaeto koni ni mahogany. Kaeto in ka iting'o otanda idhigo, ting'e ni mae mahogany. Chieng' moro ikiduogo realize ni kare otanda ni men ma blue gum. Koro ng'eni ji oseng'iyo king'iso ng'ato ni otanda ni en 20,000 to koni ni in bechi ni malo. Lakini ng'eni idwa ni iketne gine original mahogany to en to dwaro gima beche ni piny to dwa ni miye quality. So mano kanyo osebedo tich matek lakini wasebedo kwatemo. To jomo oseng'eyo ni wan tijwa en tich maler. Kwa nyisi ni mahogany to en mahogany. Ji ailago tinde giero wa malich nikech gine makoro giduogo saka ni walosnegi walosnegi machielo kamano. Mane challenge manyalo wacho to challenge machielo bende en management nikech ng'eni koro ka onge kaendi
pile ka pile timo management ok yot nikech koro samionge pengine nitie gima dwarore to onge kaka gino yudre koro ng'eni gino miyo tich dhi mos koro mano one challenge mwasebedo go kaendi to waopni wabro loso wechego kwadhi mbele mos mos. Asepuonjora weche mang'eny e ohala ni. Gimokuongo en ni gimoro amora mikete chunyi gino inyalo timo. Otek oyot so long as ikete chunyi Nyasaye biro konyi mondo gino onyalre. Nikech ohala ni ng'eni an ok adhi e skul. An pok abedo e skul ni koro ipuonja wach joinery kata gima kamano mago podi. Lakini nawacho ni gini nyaka puonjra. Tasebedo ka puonjra makenda. Kata weche tweng'o gi pok adhi e skul. Lakini ka bet piny gi charan na tweng'o. To atweng'a mabet wang're maber. Kaeto gimachielo maber aselan ni samoro wan gi gombo ma wan ge pachwa to ng'eni waluor ok wadwa wachaki ok wadwa venture out. To realize ni the moment mi venture out gimi chakono so long as ikete chunyi ibro faulu minyake tim. Mano lesson maduong' maseyudo kamalich. To gimachielo madwa na kono ng'eni seche mang'eny waparo ni pesa yudore e tije mantie oko kucho, tij office, gik makamago ero. I realize ni e jua kali kama wantie ni pesa wuotho e jua kali. Kiseng'eyo kiloso tiji maber to ji bro manyi kamoro amora ma intie to pesa wuotho e jua kali ka. To mano gima dwa na kod nikech most of the time wapani pesa yudore office nigi pesa ne lakini gie ka bende pesa wuotho. Tijni ahero malich. En tich manie chunya ahinya nikech mora ahinya kaneno ni mind yien en bao. Kaeto wakaw bao no ting'ade maber titite maber kiselose to chako duogo bedo kom. Mano gima mora malich. Jasungu luongo ni innovation kata creativity. Koro an gi kama anyalo employ my creativity tang'eni mano gima moro chunya maber. Gimoro machielo en ni an gi kamoro malose gimoro gi lweta. Atiyo gi pacha ndio lakini amako nyundo, tamako mzumeno, tuang'ado, tualoso, eventually owuok gimo mondisore maber. Gini ne wachako in a very interesting way nikech ing'eni ohala mang'eny dwarore ni bedo gi pesa moikore maber kokichako ohala. Lakini ohandwa ni ing'eni nochakore in a very interesting way nikech gima na antiere go en mana drill. Koro drill achiel no emwachako go tich mwaloso go kom. Gik mamoko go ne en nyundo to gi 1 2 3 things. Koro gima timore ni kwaloso gimoro achiel kunti pesa makoro ichamo to pesa mo matin no idhi nyiewo go musmeno machielo. Kendo gimoro machielo no kiloso miuso ikawo pesa no tinyiewo go gimoro machielo. Kamano be kaka wa build kata tools ma wan go kae. Sani apani tools wan gin gi pesa mang'eny mantie iye kaendi. Lakini wasebedo mana kwa nyiewo gi mos. Kendo kwa yudo ohala mo maduong' kata wayudo contract mo maduong' to nitie pesa ma e contract no to wacho ni pesa ni ma wadhi nyiewo go machine makamaka. Kamane kaka wanyiewo onge gimoro ni wasemanyo capital maduong'. Wanyiewo ma mos to wadhi mbele. Mbele kucho wan gi dreams madongo to wakwayo ni gibo bedo fulfilled. Gimoro achiel ma asegomba ahinya ni ohala ni ochung' kar kende nikech sama koro wantie ni kama watie ni ma ok karwa. Wagombo ni mbele kucho wayud kamoro makoro waluongo ni mind karwa. Makwadwa gero workshop mang'ongo to wagero. Kwadwa loso gimo to waloso maonge ng'ama chandowa. Mane dream mokwongo ma wan go. Dream mar ariyo ma wan go en ni kiwacho wach furniture, especially unique furniture e Nairobi kae ni kata e pinywa kae. Wadwaro ni J-Craft ema bire pachi. Makidwaro furniture ma quality, then J-Craft ema boloso ni gino. Koro our motto wacho ni J-Craft where passion meets precision. Where passion meets precision. Koro focus ma wantiere go en gimoro mora mwaloso wadwa no bed gi quality.
ma gino kitiyogo ma kintiere go e odi ting'e ni gini to nolos maber, en gimo ma quality. To kwaendelea gi momentum no, wang'e ni in another short time ka ng'ata dwaro gima kama to ng'e ni J-Craft e kuma wadhi. Koro our focus and quality. Gima nyalo wacho ne ng'ama dwa chako ohala, either ohala machal kama kata ohala mora mora, en ni ber ki idonje area ma in gi passion. Area ma kata ka ne onge pesa, to mano gimi nyalo chiyogo kiny miwach ni mind adhi tim. To ka en puonjo nyithindo, ka en loso bao, ka en gimora mora, ting'e ni mind gima adhi tim. Nikech gima timore ga niya, ohala ok en gimo michiyogo wande tiwacho ni kawuono adhi uso mtoka. En gimisebedo kitimo. Koro gimitimo no, chaka time maber. Maka ng'ato neni chieng' moro to wacho ni, ng'ani timo gini maber, ok aluonge obi e dalana mondo losna gini. Kamano kochako kamano kata suko, ing'eni samoro wacho ni adwa yawo saloon, koka chak suko. Koro ikawo pesa mang'eny iole rent, iole gigo, to pok ing'e suko, pok iloso quality. Koro ka ji biro to isuko gi mokwongo, kae to giwacho ni kae onge quality. But assume ni chako niya, ni ji in gi ji 20 mong'e ni ng'ani ong'e suko. Ma ko yawo saloon to kanye mabro dhi. My advice en niya, tim gima ihero. Mano advice mokwongo. Advice mar ariyo en niya, kik iwe ni pesa mar capital ema miyo ok ichak ohala. Because I believe niya, kama intiere gi passion, kama intiere gi purpose, pesa bro luwo purpose. Tibro chako. To kamane kaka weche osetimore ka. Koro mano advice manyalo. To kik iriti, chaka. Kata en gimo matin. An donga koni na chako gi drill kende. Chaka gimo matin no. Kinyi bro medo machielo, kinyi med machielo. Kik iriti ni mondo koro in gi everything kok idhi chako ohala. Chak matin. Mogi adwa go erokamano kuom jogo duto mo osewinjo weche mwawacho kae wacho ohala ma J-Craft ni. Tadwa kwayo ni ki in gi gimoro amora midwa loso, bao, obed otanda, obed dot midwa rwako, obed mesa mo midwa loso, then wawacho ni J-Craft one kind kendo wadwa konyi e wechego. Wago erokamano. Wakaw yo machoke chendo ni maro ohala gi Mwandu nyaka Ramogi jwa. Kamano kwa duogo wamenyo ni ja ohala wa Mwandu. Kik idhi mabor. From the slums of Lagos Island, we bring you the story of a young lottery operator, Dio, and his girlfriend, Halima, who find themselves in the hands of a gangster, Innocent. Innocent wants to reap where he did not sow. I expect my money 2 weeks. Dio has to find a way to escape from the deadly wrath of Innocent and at the same time save his relationship with Halima. You dey use your brain. You dey hear wetin dey talk. You use your brain at all. That's why you talk. It makes sense. What's that for you? What's that for you? Watch this action-packed Nollywood movie Out of Luck only on viewsasa.com or dial *487*3#. Thuolo mar donjo e siasa, an bende abro dak e ngima machal kamae. Bende Meher nyalo bedo min param? Obed min param? Obed min gi? Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasoti hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Ka
nyiero kod mor dhi nyime, Nadwa bedo lawyer. Kakoro piende mininde okinya ban. weche mopondo be medo ng'eyore. Mushende dwa participation. Ni winjo. Pesa na mise cham. Oingo yie nyaka garus combine. To kwe kethore kind ji. Bona we wanamgwenya sis. Onjaore. Ma town, to ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Yani mtaani sani ji tema pek. Dinge Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Machiegni kendo nyakoro mga jwange chendo ni mar Ohala gi Mwandu. En mor marani podi kete mana kai chendo ni wangi mari mihero mar Ramogi ti. Nigan Chris Omondi. Aja ugenya siaya. Ohala ni minwano chake 1989. Dalo ndo kakoni gine ni bunge te. Kada church makan ne undu. Anto kana sai no sakawe. Akawe alfaroga uchiel. Masa konyo jemang'eny. Be masa no siponyo nyithindo mantiere. Sani puonja kanye kwayo nyakwara mokwongo mama dheo ma kawuoyi zotego form 4 the university. Samajo kudikata. Wuoyi rotego form 4 otamre college mapuonj. Entie sani. Koro ber. Olo kwecho. Batama tek bo chugo foundation mama watek ido ma chugo foundation mama gi. Wala mochake 1989 nyaka sani pale dhimba tamo kijana machuo sani. Mwala ko kani dakije ko mtaka loka uno mi bele ko wenya pino hala ko fu ngek mana to mono ngewi man ko na mi marango ma biashara kana mi ma tare ma ko ya mi ama neno ya pino ma ya hala wangeny an we mara re yo kana wa ko ngek mana wa kai mona ko nyi pile beno wacho na kapo ko ni ma do we kai ko ma ke sane ka san to ko pin ni ba te gwe mara cha na we na te e ma me chugo ko hande ni Gwe pumare chana wena. Jumati ko kato ngeny. Ngeny. Kimo ukata ya ukodegi bentie, ya ukodegi tie. Tinya kama sana ngutegi sana tie timachielo. Soko nyi ngeny. Sale fana ko nyabedo hala sana kenjo ngesani biasa moyo sana wala okapere. Magi moyo kati ni sana mali hali ko malo. Ma lek manya bedo sana Kenya ka ongesani. Ena ngi ena hantu ma pelo ti chama ti wachi pedo man tien. Nyakituon iyo mo dipon tindo man timo do. So ngima to tek nyapewa papayot. Ele sa nango beng'eny mikawo chul. Winjo. Koro magabe were go bewa Nyasaye kamano. Makawo chul timak chul. Koro na bidi mare ema bro mi konyi. Bidi an bidi, pala an bidi. Kido ar nyawra tira kai ibiro lor kai okdisi. Topo makina, topo karanja an mesa makwongo batbucha kama mantiere. Amaga Ohala mara 07 068 11 44 6. Mae makelo wa giko mar chenro makawuono mar Ohala gi Mwandu. En geno mara ni medo puonj makare kotendo gi magi mamanyone chendo ni nyakoro mgajwa. Tudiko dakendo juma manyien eseche makama. Amedo goyo mbaka mago makelo dongruok kaka oganda luo. Itima sani nyinga Lydia Okelo.